to joma graduate the year 2012 2013 kibiro chiengo kapok ondiki koro gin gi hope. We mondo pinja ne sami wacho ni jopuonj ma ikigi osekalo 45 gi tere ma nosetieko colleges magi lakini ok giyudo thuolo mondo mi gipuonje skunde mag piny owacho gi. Udhi timo negi lony nikech aneno ni nikech japuonj mosebedo mapok obedo e klas bino ka en competent ahinya ma bende koro kodhi e klas to odhi ginene odhi puonjo nyithindo nikech gik moko bende oseloko nyaka CBC gi pok otergi e training kose un gi mpango machalo nade? In kare wan gi jopuonja types ariyo category miwacho no. Wan gi jopuonj mano train from colleges kapok ne CBC obiro to pok ondikgi, mano category. Wan gi jopuonj mano train kaka P1 pok ondikgi but ne gidok e college kendo magi retrain with the diploma at diploma level with the new curriculum ma CBE ni. Gin kindikogi they will not require retraining. P1 mano train to poko the for further upgrading to be poko ndeke kondeke they can be given opportunity to train in service as they serve. Ma okone kodho nyithindo penja sami donjo ka koking'e the syllabus donjo ichako koro idonjo ipuonjo to koro kidhi e training like ionge gi skills mapuonjo nyathi ma bende koro syllabus masane ni. Adamo ranyisi ni jopuonjwa duto mondike junior school te nyaka sama wuoyeni none of them has trained under CBE. Even the university curricula training of teachers as of today has not been adapted to CBE. To one junior school teachers, they are teaching. Nitegi mulungu ni retooling. The government set aside funds ma every school holiday jopuonj ma ntie system mapuonjo sani itero back to for retooling. Tiene ya retooling en mana ng'isogi ni the new curriculum ni chal kama to puonjo gi puonjo the basic mana some college ka still remains. It's only adapting it to the new system which is not very difficult to be done. Ma sama bende koro adwa mondo ang'e ni to koro nyithindo bende koro tieko school gi sani nikech koro jok ma bende koro e college ngene rowere bende ywak ni koro tich bende onge. Ero wuok e state house kero wacho ni gima odhi kuong tim idhi ndik jogo ma bende nokoyudo thuolo mar tiyo to nitiere jende ma bende koro gi graduate ma bende koro gimbe gigombo ni mondo koro gitimre gande iketgi tich kendo ma to koro dhi keto nade? No, there's no problem with that. Onge tabu gi mano. Gima timore ni ng'eyo ni the teaching force is equally aging. Sama is teaching force is aging odro jopuonj matindo gi mondo donje system kamano. To sama notimore sama gi aging tieni gi phase out gi retire gi dhi oko. Iwinjo moko bende samoro Nyasaye kawo ngima ka pok otieko jogi biro replaced gi jogo ma graduate. Gima wadwaro ni ng'ata obed ni sama owuok e college to en gi geno ni ka wuok the year 2025 to ka tiyo gina dek oko by 2028 adibwene sendika. Molo weye ni ng'ata nyandiki without any order. Ka onge order no ndi confusion ibono ng'ata nyalo siko ni kionge watni mora mora kata ng'ama nyamako badi tin geno mandiko onge kuomi. So at least kasa niko nitiere some order ni first in first out or first out first in wan geno ni ng'ata motimo somo kata to temo tiegruok mar puonj biro bedo gi geno ni biro mi thuolo mar tich. Nang'adi kacha do mondo nyiso nyisa gik ma bende koro no yago ma bende koro japinyo nongo bende ng'eyo promises ma bende koro ker omiyo. Asewacho wach mar ndiko first out first in. Mar ariyo nje wan gi CBA luwo ni collective bargaining agreement
manyiso kaka jopuonj idhi riti e sama gitiyo, ma en ga higni 4 years 2025 2029. To gini nobiro gi salary increment ma the government no stagger for 4 years. Sama wakete sei tarik 17 dwe mar 7 mokalo. Iwinja? Kanyo wa State House ker nyoro yie ni higni 4 mijoketiga inya duoke higni 2. Dong mano again for us as teachers. Mano number 2. Number 3 en ni jopuonj mapuonjo e special schools niga gimo iluongo ni special allowance because of difficulties ma giandago sama gitiyono. En ga 20,000 per month. TC ker nendo yie ni that 20,000 be reviewed upwards. And on top of their salary. On top of their salary. Ten per the malo. Money is again on the part of jopuonjo special needs, special schools. Number 3 jopuonjo go mapuonjo special schools go no nenore ni gise stagnate, gise chung job groups for some time. Kerno yene idhi chorge idhi mi one job group ahead. Money is again. Alongside that, don't jopuonjo regular schools. Magain be gise bodhe job groups achiel kum ndalo. Keno wacho ni budget mar promotion of teachers idhi chor malo kendo idhi medgi another 1 billion to cater for promotion of teachers. Initially, interviews mar promotion of teachers netimonga mat 25,000 teachers. This time around and doubled to 50,000. Dong mano a plus on us as teachers. Number 4 ne nitiere gimiluongo ne seasonal paper number 1 or 2025. My en document ma kotere bunge to the mayor the education act, basic education act 2013 bedo reviewed to become basic education act 2025 mondo me the current education system ma community based education ne obed personalized and protected by law. Gino says it's a drag for some time. Ker nyoro order manyo kwayo the parliament education committee manyo ni kanyo, the education CS manyo ni kanyo mondo ogol a specific timeline magin dhibedo go implemented. Ministry nyoro kwayo 60 days mondo mege, but ker no order geno okanyo mege 60 days ng'eny. No mege 45 days mondo gi review mano. Kama no timore obiro bedo gi framework, legal framework ma community based education operate go within the country. Mae biro miyo teko kaka unions mondo wang'e how do we deal with our members, like we deal with stakeholders, how do we come in mondo wawach weche mag somo ge maonge ruruok kod chapni manyalo kelo gik moko mok chop kare e weche mag somo. Mano is a plus on our side. 5th, ker nendo yie ni teachers being patriotic as they are will be given special place in running affairs mag puonj kod affairs mag this country. Tiene one part of the professionals must be considered in any other entity of the government where an engagement of professionals may be required. Decision making. There we are. Kwa nyebe de mesa majite betie mawago mbaka mawache ni gima kama kotim yortayo serikal to pach jopuonj nyaka be included. Kwa ramana wachi the was State House was more of a blessing to us. And for the first time in this country, Ker mar Kenya recognize the participation of jopuonj issues ma governance. Kaka nyar taping
kako nyalo influence the decision making and what I've mentioned kana mna wache ne we were humbled ne obwa kanyo gi mulo mathoth mogik kakir no wacho mo recognize ni jopuonj e joma ok nindi nikech nyithind ji jopuonj ok nyal nindo gi nyathi ng'ato dhi rem mamano bet wang'eyo ni other professions talk dewo. So having been recognized at that level, wan gi geno ni going forward weche duto mabiro wacho mare weche mag somo, weche mag tich is recognized with the highest apex matelo mar piny ni. Ma ponono ni gigo kotimore, gigo miwacho ni umiu bang' higni 2. Yes. Koro ka gigo mabende koro gik mabende kero owachano ni dhi timore. Gigi ok wacho ni bang' higni 2. Gigi teni kaka nwawuok kanyono. Nitie committees mosechako tich. E committee go wan be wan e igi. Tino gimibiro tim ka wan waonge. Wan e gigo mbaka migo wang'eyo kama gino chope wang'eyo mogo gimono morito ni ibiro powago ni gimono wacho nucha koro ok nyal timore. One part of the rollout kaka gigo bedo implemented. Muguse Obwon, ponono ne ma obedo mana mbaka to un kaka jotelo jopuonje ang'o madhi timore? Ok wadang' wati gi ponono. Nikech nyadi ng'eny wano ka sirikal ponono ok nyal dhi bet nikech iwinjo afana wan kwan welo piny Kenya ka uno ka weche mag mbaka mag telo mag piny Kenya ko dhi nyime ka ng'ata kata ma koro wacho ogolo dhoge ka koro wuoyo kaeni inyalo luongo chieng' machielo ni gimonje wacho cha daga ne ka otimore ni iwacho e wang' jowi ka jopiny te winji weche golokore miriambo and weche nyalo chiena to sama weche gi chiena ng'abe no wacho kama chielo cha en be nyalo chiere. Yes. Yera moda pinja ne aneno kiwacho kacha ni sani koro kero wacho ni odhi ndiko ji dabo nikech chon cha ne ndiko ne 25,000 jopuonje to gi sani to wacho ni dhi ndik dabo like 50,000 teachers. Da en mapinyi ni ma nyiso ni nok ma jopuonje osebedo e skunde kabisa. And by the way, nada wana wacho weche mag ndiko jopuonje. Mi wacho na en mana promotions. Choro goge ngas mag tich. Emi the team dabo. Idhi team dabo. Yes. But ndiko. Ana wana wache ni wana kaka jopuonj kata kaka unions mag jopuonj. Particularly nat mako tele mana manda wuoye. Wan rodwok na sirikal erokamano nikech ma sirikal manyaka ne piny Kenya chakre mosendiko jopuonj igni mana kawanya kuram gajwang wada kao mana break matin kabisa wadhi weche mag wala kang wadugo to wadhi make magama wawena gonyo kuram gajwang makete mana Chuny Onagi TV wadugo bang samachwok. Hi guys, aniluongo ni Dr. Zippy Okoth Ajasigana, award-winning storyteller. To tarik 8 dwe mar 11 abro bedo gi show miluongo ni Beauty Beyond Bra Series. Koro mano wabro time Kenya National Library Services. Akwayi ni mondo ichop kanyo kik ideki. Ka in gi nyalo donje Facebook kata chande kata Instagram iranga Zippy Okoth ibro no gik maketo kanyo ero mondo imor godo chunyi wabro keto gimoro amora about that show. Aniluongo ni Dr. Zippy Okoth, ma iluongo ni Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo. Stay tuned. Aniluongo ni Dr. Zippy Okoth, ma iluongo ni Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo. Stay tuned. Aniluongo ni Dr. Zippy Okoth,
ma iluongo ni Chuny Onagi TV Adundo Jaluo. Stay tuned. Mana kamano nyakrom gajwan kamara mara mitira ka thul makende maro kikende channel mar Chuny Onagi TV kamano wanyisi ni wagomba kakaja kachiel kod jagoro maduong'no mar nate bade ma Kisumu kachiel kod Nyanza nyakrom gajwan wan kande kachiel kod David Obwon bende koro osotemo lero ni to Ker William Ruto no osingonegi omiyogi singo machal na nyakrom gajwan ma bende oselonwa kacha gigo mopogore opogore kachiel kod singo mabende jogo mabende koro pok ondiki kuom higni buora, especially jogo mabende koro ikni gi okalo 45 kadhi mbele bende koro nyisowa ni ker nowacho ni koro mage mabende dhi mi kacho first priority mondo one ni ondigi maber kabisa. Noweka mabende koro nyisowa ni to ndiko ma jopuonj to chalo nade. Erokamano Steve, adwa madogo e wachno. Adna wacho ni sirikal mar Kenya Kwanza ne e sirikal ma waseneno ka ndalo matin magisero jotich higni 2 ma koro wakono ka higni 3 kondiko jopuonj mang'eny mogik nyaka piny Kenya chakre. Nyaka sama wuoyene sirikal Kenya Kwanza osendiko jopuonj 76,000. 76,000. To kendo sama nyo wuok kanyono nye wanwang'o singo ni dhi ndik 24,000 kendo tiene kwachopo Desemba to wan gi jopuonj 100,000 mosendiki higni 3 mar loch mar Kenya Kwanza. Chien kacha sirikal mochien ga ne ndiko ji 5,000 higa ka higa. Tiene ya ji 100,000 midhi ndiki higni 3 kada wadhi gi trend machien kacha to ng'iso ni nwadhi dwaro higni 20 mondo kwacho 100,000 mondiki higni 3. Mae donge en gima dogo erokamano. Manyiso ni sirikand William Ruto ni okonyo jopuonj e yor andike. Osekonyo yor mandiko jopuonj. Kendo ne wacho ni the next financial year gidhi ndiko another 20,000. By the time wadhi e yiero mar piny Kenya 2027 wonwang' ko jopuonj mosendiki gi sirikal ma Kenya Kwanza gin 120,000. Mano jopuonj gi gin jopuonj matiye kanye matiye junior school. Mano kiweyo jopuonj mapuonje primary mabende osendiki alongside that number. Ng'iso ne ndiko ma jopuonj ne is now something more priority by this government. Iko nyaka duok ne erokamano. Mano nyaka wachi. Ndiko mana wachi kiyiena. En issue mar junior school. Kenda pane mae gima nyo samoro nyo mako wang' ji. Nyoro kanyo wan ka ker kanyo obedo gi gwenyruok gi union moro ma nyawadwa cha. Ok ing'eyo ni ka Kenya Kwanza nokawo loch to yudo ka nitiere ruogruok e weche mag CBC ne. Niwacho ni nyithindo koa e grade mar 6 gibudhi e junior school. Junior school ni biro ket kanye. Jomagi madhi puonjo. Jomagi madhi puonjogi. Mae nochuno ker mar piny Kenya migosi Samoei Ruto mondo mi ochak an independent commission mano luongo ne Presidential Working Party on Education Reforms. Mano tele gi Professor Raphael Munavu. Professor Raphael Munavu en ng'ama ong'e weche mag somo gi. To committee noting'o a lot of expatriates and technocrats weche mag somo e piny Kenya ka mane chopo 100,000 gi wiye.
jogi nowuotho e piny Kenya kachoko pa jopiny kaka gigi ne nyalo tim. Unions ma be nyoro limo ker nyorogo kamoting'owa be nomi thuolo mondo gol pachgi. Jonyuol, civil society, media fraternity kaka un, faith organizations duwe nogolo pachgi ma ji ne noyiere ni mondo mi wa implement junior school e yo man kare. Junior school obed domicile e primary schools, oketgi primary schools. Ma ne en chenro mar somo manyien manene jopiny Kenya ne koikorego. Koro en gima nyaka ne bi gi changamoto gi challenges maneno biro gogo. Jopuonj ne tin, facilities nokoromo. But as time goes by, wachako appreciate the gains mwaseyudo nyaka ne junior schools bedo domicile primary school. Mana koro mbaka moko ok doge sani. Jiko dhi mbele ka nyithindo cross higa mawuoyene ma higa mokwongo ma nyithindo gidhi time penj mar Kenya Junior Schools Education Assessment KJSEA. Sama ma dhi timore, iwinjo ka jomoko nono wacho mondo koro wachak wakaw junior school ni wateri senior secondary schools. Mano nyo okelo gwenyruok malich miwuoro. Kena mana dwa akwa ng'wono ne ker ni nyo wadwa luoko levo mochido e mbele ne. Nyo wang'iso joga ni pachgi nok nyalo neno the light of the day. Tena mana wachi kendo ka ne unions mane Kenya gi KNUT, KUPPET, KUSNET, perhaps it only 2 unions most interact gi CBE manyalo timo nende kadipo notho kawuono. Ma en KNUT Matelia to kod KUSNET. Jo KUPPET yino ma mention gika. Pokon puonjo CBC kamara mora. Sasa ngi 13 years. Podi. Gidhi no CBC next year. Kaya thino gi the senior school grade 10. Pogi neno. Andet pod giwuoyo ni mondo CBC ni mondo mege gimpo nyaka piny chakre. Wan gi enough experiences jopuonjwa ma puonjo e primary schools. Aroma duon giro kamano. Gise ka thuolo makende mondo gikwan gi jowadgi minjondik junior school mondo gijiw somo e junior school mondo chop kare. Kirena dier gi paro manyaka ker nyoro gol wacho nyoro ni jopuonj e ng'ama ok nindi de nyathi ng'ato. Pare jopuonj mar primary ni jo overlap mondo gidhi gipuonj learning areas mante junior school kata obedo ni gibedo side officially mondo gipuonj kuro. To nikech jogena mondo nyithindo go odhi bedi somo kuro to puonj to gintie mwalo koni. Mae en dongruok ma jago wachi ni ok wadog chien. Kendo ka season paper number 1 of 2025 okadhi bunge eka jino ne ni gima wacho ni gima chal nade. Ipani riwruok ma KUPPET ywak nang'. Ang'o miyo gin sincere. Gin gima gidwaro ni mondo jopuonj mapuonjo e junior school mondo bed members gi. Ogra ng'iso ne gin ma puonjo zaidi. Gin ma puonjo zaidi. Magin puonjo nyithindo gi pod tindo. And again wana mana wachi. Donge kiwacho ne koro nyithindo gi odonje lony mamalo koro joka manyalo handle. Lony mamalo magin mapogi neno. Lony mamalo pogi neno. Lony mamalo gigese ne kanye. For 13 years nyaka ne CBC kel basa lu competence based education ne kel KNUT osebedo ka interact with this system and now awacho chini kacha kadipo ni timo neno mar CBE tachunga kama chielo chunga mako machielo cha ken gene ga wachango sane an tiere studio mar
Onagi TV ka. Anya timo nendu Steve ka wuok oko ka. Ni nende alimo Joko Onagi ka. And na bete studio malaria mpaka no nyaka nene. Abete sofa tagomba ka geje wuoyi gi nyiri. Motegno weche mag fwambo ge. Okamano. Kamano. Ipa ngapo kubiro ka dang majene no ng'e wuonje lad. Onge. That is the same experience ma wacho ne not nigi enough experience gi CBE. Iwinja. Bedi ng'eyo ni CBE ni wana support as a union. Ingeno miyo education be accessible to the poor or the poorest. Onge fees michulo e junior school. Nithindo dine senior school ikore kwa jonyuol gi fees. Magi mana wadage. Onge fees michulo ka. Kech kage dhi malo koja to koro kaje chule fees. Tema joka dwaro. Joka nigi pesa. Joka nigi pesa mano akwelo gene onge pesa mibiro miu. Nyithindo bangi thijo dhier. We opunye kanyo gipuonjo opunye no wadonge puonjo thino nono. Iwinjo. Manye ma joka dwaro members magin jopuonj kata dwaro fees ma nyalo biro chulo. Bok ni nitiere telo moro milaro ka kata mana telo moro molaro ka telo ken members jopuonj junior school gi mondo bed gi joge gi. Ing'e gima timore ka? Ing'eyo ni there's no way going forward ma jopuonjwa ma puonjo junior school under the leadership of the heads of institution ma wan gogi ma biro subscribe another union. Mane ma joka kedo ne. Masne jok ma puonjo JSS gi benyaka report mana kuom. They will have to report to us. Because we must protect their interest. Tumai ma joko sa neno. Niko card season paper number 1 or 2025. To gin uruchi gi choka. Choka bere. Uruchi gi raba ma rucho ingcha. Mongo gi white out gi onge. Egi monyo gi vejo okaja. Kama gi tell issues of interest. Must support the learning and teaching of our children. Give the membership. Embeleker. Give you membership. Very unfortunate. Unu you go weche somo. Manen. Tiene ya. Ngamok ni ndi ne nyathi ng'ato. Enja puonj members mag jonat. Awacha ng'okendo. Mana kie mondo piny. Ano ka ute unjo puonj kendo puonjo mana nyithindo. Ang'o ma mondo ubedi kaka uwinjru ka jogo mabende koro nie sector achiel mag weche somo. Ing'eyo ni wan kiwinjo kata nyingwa. Ilungi NAT KNUT. NAT en full en ang'o. En Kenya National Union of Teachers. Iwinjo kama wacha ne wan jomoko kero tenge. Adhi kunyo moko wul nyingi jomoko ka. Ngula ning jomoko ka. Gin specify. Gin specify ne gin jomoko. Tene gin no kelege. Mondo gibi kelo ruok gi gonyruok e weche mag somo e piny Kenya ka. Ing'eni KNUT nochak 1957. Kapok Kenya yudo loch. Moro cha chak 1999. Riwruok ma jopuonj mochung' gi tok motegno mar joweche mag somo e piny Kenya ka kok en KNUT. Seche moko ng'iyo kaka seche moko koko bende riwruok ng'iyo welfare mag jopuonj. To ka wegi mano gi maybe midhiero ma bende ukale. Janyuol ma bende seche moko pok obedo kaachiel kod chere gi lony masani ma nyasani bende ni CBC. Anjo kipake kabisa. Nyalo nyiso janyuol na. CBC e kama koro piny orieyo te okata Kenya. Ng'amoko ng'eyo kia. Dhi e pinje mosedhi mbele yore mag dongruok. Somo en CBC. CBC ne miyo nyithindo empowerment ma beyond formal learning ginya dak e piny ni ka gidak giwegi kata konto gi tich. Kendo Steve Adama awachi ni kata kama nitie kodu kaeni ka ng'eyo unyo modhi sikul e motegno
perhaps system anusome emanok CBC. But the gimutimo sane is CBC oriented. Ma CBC oriented. You are doing your own businesses out of the experience of education manutimo chien kacha. And you're perfecting it. Bedi nunge ne chon ji nunge yoga ni TV stations na ni mana mainstream ji nunge yoga. But already you are fitting in the space. And you're fitting squarely. You are doing it. You are giving some strong media houses enough competition. And going forward, as a teacher leader, I am wishing you the best. Asante. You are going to do it. Don't be despair. Don't despair. I have the humble background, the humble opportunity. This is very nice. And I want to urge even any other public sector players, the private sector players, to begin embracing you, the upcoming media houses. Okay. Mark CBC. Steve James. Jiado ni chingwaro ka serious engagements. To lungu as role models. Yes. We must give that space. So that children and by the way, I don't know whether you people visited the music festivals, the drama festivals. Oh, we did. You did. Bideno katine joko okelo new class of computer mantinya ka media. The class manja media. Niti. Manthino potimo. Gigopo gino kunjo mage kokun. The mono CBC. Mano CBC. Kono jonyuol kik luor ne CBC is a threat ne the future ma nyithindo. Kata wanjo puonj mawuoyo kae kono nyithindo. Nyithindo woni system ni. Tene ya erimo wambe wa proof of. Erokamano maduong' ahinya kaporo dhi mbele kacha nyakoro mgajwang' kamoro amora mitire wan kande kaachiel kod migosi David Obwon bende koro wago kod mbaka kandi weche mabende ochung' ne weche mag somo go nyakoro mgajwang' omiyo pod mede kete e Chuny Onagi TV kende nyakoro mgajwang'. Nitiere schools moko mabende kata kineno ok gin e kiwango mabende nie schools mago mag town kande kata bende ka wana ka CBC bende dhi mbele. Nitiere skunde ok rom kende ma to nyalo wacho tang' nijo ka bende koro nitiere nyithindo moko mabende koro gin under privilege. That is a big challenge in society. And I think all stakeholders must just come up and address those challenges. It is true, no one kunde moko ma ogin well endowed in terms of resources, in terms of accessibility. The CDF, through our members of parliament, ne put enough resources mundo kuno butingre malo. Nanda munda wachi ni ing'eyo ni CBC ni omeyo resources mang'eny koro chope kor gwenge. Kinyithi sikul mapuonjo CBC go sirikal oro pesa gi e sikunde go. Koro skunde go koro at least gineno some new developments in those schools. I think going forward, when we go ne ko bedo gi master plan kaka wanyalo ting'o sikunde ma under privilege gi oting'e malo. It is true. It is something that unagoye mbaka. Unagoye mbaka gi stakeholders duto wane kaka sikunde go oting'e malo. Alafu bende nitie gima bende koro chando jonyuol kandi, especially bende ka koro jonyuol do mondo orwak nyithindgi e skul. Ta winjo kiwacho kacha ni nono. Moro ka wabedo kode kanya ka jatendo jopuonje mabende mochung' ne weche mag somo Kisumu kaachiel kod alwora mar. Nyiso ni to onego bed ni nyathi ichulo gimoro kodonjo e skul. Not at all. Nyathi ok chulo gimoro e skul. Somo mar primary, somo mar junior school. No. And even up to secondary school day. No. Nikech wan gi ywak ka yudo ka jonyuol moko wacho ni nitie skunde moko mag mana gin mag sirikal, lakini mondo mi ite nyathini ka nyaka ichul siling 10,000 gi wiye. Mano is unfortunate.
to cases aila gisewinjo. Unfortunately, and none has been raised with my office. In fact, jonyuol given mana wachi, jonyuol kane giwach, kapok giringo oko gik manyalo ruko keche mag somo, kata ginya biro irwa. Tana wago kele japuonj, wach ma kama wachore, to ok en gima nie chik. Ka utime, donge onego watime. Nyathi nyaka nyiew loka mare, nyaka nyiew. To samoro gima kelo ma en yudo ka sirikal ok okelo pesa matimo gimoro e schools. To nyithindo nyaka nong'e space modonje. En adier ni Steve, idong kite nyathini sikul, tidong ka nyithindo moko bedo e desk gi lockers, to koro moro bet e lo. Masa moro nyalo miyo wach ni an mi nyathina anya nyiewo desk mondo bedie. Mano yiene. Mondo bedie, iwinjo. To ok en gima onego tim, nikech sirikal onego ni kelo gige sikul. Koro on the other side, sirikal be pok otimo maber ahinya. Ona wachi. Pok gimiyo sikundwa gi resources and facilities moromo mondo mi kik jonyuol donje fukugi kachaka tero gimoro e sikul. However, can pone jonyuol participate at your desk? I think it is a one-off thing. Okay, nyiewo desk tam ka tam. Mano ok nyal timore. Ok nyiewo desk higa ka higa. Ok nyal timore. Yes. Koro to ka en gima the board of management, parents wacho ni yawa, wan gima nyithindo kik bed e lo. En gima biro as a result of ka jonyuol osego mbaka mowinjore through public participation. Kapo ni ng'ato puonjo manyabugore kende, yani koro nyiew gini. Mano onge chik. Erokamano maduong' ahinya kuom Gajwang' wang'i kapono wan kante gi ote moro amora ma bende otudore kaachiel kod chenro machalo koda kamandi, wan kante kaachiel kod ote, wan gi jadero wacho ni waneno chenro ne winjo wa makare kabisa. Erokamano wan kande gi Felix wacho ni embe ne chenro, asante sana kuom kete kandie. Wan gi Emi Kosgei bende wacho ni en kande, asante sana kuom kete kandie kuom Gajwang'. Meding mana kete kende kapok watiko nyakron Gajwang' pod wan kande kaachiel kod migosi David Obwon bende wan godo kandie. Iwinjo kuwacho kacha maber kabisa ni oya limo ker, kendo lemo bende gi agodo State House kanyo kuom Gajwang' apani bende osenyiso kande achiel kachiel. Kapok watiko yie mondo akaw thuolo makende mondo mi ponono ni kacha gi wach ma bende idwa nyiso jopiny. Kapok wadhi kanyo to bende David Obwon weche mag siasa gi ponono ni nitiere lemo moro ma idwaro. Weche mag siasa mar piny Kenya. Sani jopuonj omiya tich atiyo. Atiyo negi, kendo sama wuoyene tamwa rumo. Wadok e yiero chak higa manyien. Koro an gima dakwa jopuonj mag Kisumu e alwora ma Nyanza ni kane wakawo tijni higa 2021, waduonde wang'eyo ni union marwa nosetho. Sasa sirikal mokalono notiyo marach mogik. To wadok Nyasaye erokamano, nyaka ne wachak tiyo ma jopuonjwa bende recognize our abilities. Gisesiro moromo, wabosewuotho kodgi e ler, wasetiyo yo man kare, wabiro kwayo ni ka sa ochopo wadok e debe. To gima ne miyowa thuolo mondo wamed tayogi kuom ndalo mabiro mbelego. But on the other side, adamo dakwa sirikendewa, wan gi sirikal ariyo, ma county governments to gi national. Adamo dawachi ni sirikal mar county government ma Siaya, county government ma Homa Bay, county government ma Migori, county government ma Kisii. Awacho county government ang'wen. Siaya, Kisii, Homa Bay, Migori. County governments osetemo kabisa ywayo jopuonj machiegni kodgi. Aduoko negi erokamano.
bedi ng'e ni wuoth manyo dhi Nairobi ni kaka jotelo mag knut kata unions mag piny Kenya county government makwanogo osiromo gi jopuonjgi at their levels. To county nini dake wache? Kisumu. County moko luongo nyingigo. Adwa kwayogi. Ging'e ni jopuonj are part of their citizenry. Jopuonj konyogi e tayo e wechegi mag dongruok e counties ma giayego. Giloso thuolo makende. Wan ok wan kode gi lweny. Giluongowa. Wagoye mbaka on issue of governance. Wagoye mbaka kaka de wateg somo e sikundewa. Ing'eyo ni ECD sikunde mag nursery miluongo ni early years education centers. Over 80% of them were domiciled in primary schools. Majowa emotelie. To yudo thuolo mondo go mbaka gi sirikende moko luongo nyingigo osebedo kere got mararie. Wan kaka jopuonj kaka jomotelo jopuonj piny Kisumu ka wan mondo kwa county governments moko luongo nyingigo los thuolo makende gi recognize our presence because wamen wagonegi mana kura to wabe wan weg county gi. Onge samosela tuge lweny mosewacho ni wagore kodgi. Onge lo molaro kodgi. Onge kamosewache ni gikosono gima wacho ni giluongo mondo go mbaka mondo nyithindo mane county wagi o feel ni gin part of the county governments matiyogi. Ok seche moko pok oduong' aduong'a. Seche moko urdo mondo luongu lakini ing'e ni nitiere duong'o. Sponono ni union ni jopuonje moko chako. Adama na wai nje wan gi annual general meeting mag Kisumu City Branch. E Kadibo Karabur. Adama na wachi. Kadu kero kamano. Ne deputy governor mag Kisumu. His Excellency the Deputy Governor Dr. Matthews Owili. Neno biro e function wa. Kene no sirowa. Kaka Deputy Governor. Ivinja? Makisumu. Kende endo siwuotho kodwa, osibugo. Tingeno ken wuon sirikal. Eno ken wuon sirikal. Ivinja? Aso ni governor emo kuoth kodu. Pok aluongo nying ng'ato. Koso wachi tend Kisumu mo kuoth. Pok aluongo nying ng'ato. Awacha ni sirikal ma kaunti ariyo mok aluongo nyingigo. Ong'eye ni jopuonj. Bing'e ni sani kidhi Homa Bay kuom ranyisi. The governor's advisor on matters education and the secretary knut Homa Bay County. Secretary knut Homa Bay County. Kichene monge weche mag manen mag somo. To kecha kidhie boards and municipalities minje governor Homa Bay create. Enonga members of those boards jopuonj moko ni eigi. Wan Kisumu ka wan jo neno machimo tim neno ni kombe kinde moko no wabedo e county government moro. Mano is not one was something more when you appreciate. And we want to move the out. Is that we must say it. We are part of this county and must be involved in the governance of this county. Kanga to kodwaro ni nwatimo ne ango momiyo kodwarwa. Jopuonj mag Kisumu ka nokosa ngo. Mok ginyal bedo sirikal. Mo wano kanya bedo sirikal kata kami mpaka mag sirikal. Ka inje leadership ma this county dhi no ker Nairobi dweche mokadho ka. Jopuonj kata chiel moluongo kata chiel ne onge. To Josea kano dhi. Lesi ma jopuonj ma sia no dhi. Homa Bay kano dhi. Lesi ma Homa Bay no dhi. Kisii kanjo dhi. Kamano. Wan Kisumu kae ema jopuonj ok dewe. Ne wakoso na ng'ata ang'o Kisumu ka. Jopuonj mag Kisumu nokoso ne ng'ata ang'o. Wakawo lop ng'ato wadhigo. To wabe skul wan kae gi. Wapuonje maber.
we are delivering. Kata king in terms of ranking, in terms of performance, Kisumu has been leading from the past and even now. To go to Bojama tell Kamego Mbaka to one of Chabu Masoya, Nino Sakatoka. Ai, bwana kwa biji motive bwana. Ipana ngoma keloma. Gima keloma na jomo kwa kwa munge. Kejo wato. Wakadu ngama to wased wongo. Bro duongo to sed wongo. Mangeny. Kiripo ko kada nya na kada dok duongo. Because we have that right. Women leaders. Bidding ni governor Manyeri. Mutai Kaiga. Nene executive secretary manat Mambanyeri. So they go to OTO 2 times. Kwani junyeri among the punya but governor. Governor Manyeri, Mutai Kaiga, Nene executive secretary manat Manyeri. Nene Obwon makocha. To you know Obwon maka. Ni penya na banyat work tomorrow. Eh. Angama duar kasa chup. Na peji man. Mono japinyo. Anya la duar lakini sana para jupuony. Puonj jo miaticha tiyo. Iwije. Sama tiyo ne nyaka lost bridges, not walls. Matero gi to the leadership mar county government and the national government. Gima timogi. Iwinja. Mono jopuonj go space in this governance. Ma the county government and the national government. Egi wacho kaegi. Ana madok erokamano ne members of parliament moko mose neno ni jopuonj are serious guys monego be involved in their leadership. Mheshimiwa Rosa Akinyi Buyu, MP Kisumu West constituency, a very good example. Mwenye ngato ne copy akene keje ni nenja puonj. Mheshimiwa Dr. Joshua Odongo Uron, MP Kisumu Central, onego copy kipane keje nenja puonj. Magiar 2 MPs in Kisumu kama branch na kama kaka the branches mamoko. Ma we are proud of as teachers. MPs mabende kwano gimbe gin gi dwaro mar bedo governor ma Kisumu yiero mabiro manyien manyiso ne jopuonj unu chungi ji ariyo gi. Jo as at now sama wuoyo ne. Jo ariyo gi. Uluongowa issues magitimo e weche mag somo. Baka kod mbaka. Gisomo paro irwa, obosomo paro irgi. Gimana magitime constituency gi, gi make sure ne wantie one part of them. Iwinjo. Gima gibotro chien kanyo, mondo lalo mono kadhi kwa chope. Aiso ne projects ma seche mogi Kisumu County ya timoga weche mag somo gi mowachalo kama unupo manano temgi kok bedo involved. Seche mogi winyo ni nitiere food distribution for learners in ECD. Ibu nama news gudhiambo kidokodi. Tini wantie. Kada ngageni monego beji jopuonj motigi go maber. Kenyo mago jogewa. Wan go kodhi karo ngi jopuonj. Sani go sirikal osemanyo resources okelonu. Mondo miyo nyithindo chiemo, upuonjo nyithindo. As a union, wadam no jiwu motigi gi maber mondo nyithindo yud the better services out of resources momiyo. Wan manya ngisogi. To unupo ka jopuonje wan news. Wan jia ka. Mheshimiwa mawaria bongachogo. Kada sani nitiere distribution of checks ne the university and colleges. Me the team Kisumu West constituency. Already an invitation. Monda very part of that ceremony. Ama a witness. Ne adhere nyithindo no me check mondo the universities and the colleges. And at the same time, Fergo be wangizige, komi funds to money somo. Please, we need the value for that money. We need that value.
to be given back to the society. Ok mi pesa mondo idhi walo kuru. Dhi som kitieko do serve the community mondo wane the value for having supported you. Iwinjo. Mano gima wadwaro, wan gima kanyo be onge. If anything, one we are focusing on how this county and our counties can become better. Iwinjo. Awinji ma nyisi ka udi maber ni weche mag somo mag Kisumu County bende okang' ma bende usekete no ni usetemo gi tekreu ma ok useyudo serikal ma county. Kanitie to very minimal. Kata weche mag andike mag jopuonj bende onge kaka gikonyo gue. Kaka andike government nego jopuonjgi through the public service board. Dong. Gitimo gigo kendgi kuro. Gitiyo gi kendgi. Giluongo jopuonjgo for induction kendgi. Onge ng'ama nitie mainstream other sector kaka wan. Mabe iluongo ni in bende kibiro ka. Koro wuoye gi jopuonjgi. Wase recruit gi. We're not sending them to the field. How do we expect them to behave a pub culture? Nobody invites us. It is very unfortunate. Mage jogewa. Mage nyithindewa. Moko gin nyiminewa. Moko gin mine modakgo. Moko bok okeno nyithindewa. Ginochewa. So we need to tell them when they get us there, how they behave as teachers. If anything, the point about registered Teacher Service Commission. Manage their own ways of disciplining teachers. To anyone young Sugi on how they should behave. Being on the government Masiaya, Kachum Kunanizi. Or say ye and Dico MOU GKNUT Mondo Mejo Punjage, obey members MKNUT. Because they realize ne Japuan nyaka belong dual magi go embaka. Dual na nyala miyo give a shaped mind and a shaped way of behaving as professionals. Kun mogo ge ne kecho kuluongwa kuma go embaka paro no konya miyo ge idhi miyo ga idhi go ndara. Kaka un kuno thuolo kaka unjo media urudhe kamara mora. Ngisi gi uru ninje wan kato wawacho gigo. Mondo ginene ka they can have a change of heart. Jopuonje ywak. Wagonduru. Mana kamano korom gajwang wakautu makena magonero kamano madunga nyokom kete mane Chuny Onagi TV kanyo korom gajwang kama bende makelo ni kacha weche motenre ka achiel koda somo winjo kaka bende migosi David Obwon owuok kanyo korom gajwang wanyisi wagigo mabende koro lokruok mabende koro dhi bede sector no mar puonj korom gajwang mabende mana kete kanyo wagoro kama dunga inya sani koro nyalo nyiso jogo mabende koro dhi e weche mag tiegruok ni koro gidhi nikech ng'eni bende ji ne lalo mijingo kata mana bedo kod mamor mar kawo weche mag somo gi nikech kaka neno kaka benda ndiko ne chando ji mang'eny kabisa. Abra mnawachi ni nyithindo makosano dhi colleges kik chunygi tho. Kik chunygi tho. Nikech koro wabiro bedo gi geno ni bang' ndalo mach kama. That's the framework is now being worked on. Bang' ndalo makama kaka wuok college en aswad no biro bedhi ang'o ibiro ndike. To bende nikech nasewacho be chien kacha ni the teaching force sani is equally aging. Ji retire mang'eny. To sama ji retire joma pod nigi mapod yongo ema donjo. Ko kamano ro kamano dunga nya korom gajwang kamoro maro mitira ka thul makena magoniro kamano madunga nya kom kete mane Chuny Onagi TV chakno achake nyaka koda sani ero kamano ne japecha mara mumo kachiel kod Felix kachiel kod bende Medusa mar chendo ni mlongo ni Nelson Mandela Okore timo matek mondo miyo chendo no chop ni kamoro maro mitire achiel kachiel ka wuok e studio mag Chuny Onagi TV nya korom gajwang kamoro maro mitire kachiel kod
wendo wa mawan godo sido kandi Kod David Obwon ro kamano donga nya kum chopo mor kabisa asante sana maneta channel en Steve James nya konyoro nyi wano ritu masani nya kangoro mkanyo kendo odichieng' mabiro bang